Mheshimiwa Rais amesema watoto wote ambao wamehitimu kwenda grade 10 waende shuleni, wale wako na uniform waende shuleni, wale hawana uniform waende shuleni, wale wako na school fees waende shuleni, wale hawana school fees waende shuleni. Hiyo mambo ingine yote tutazungumza watoto wetu wakisoma. Mwalimu yeyote mwenye atarudisha mtoto nyumbani, huyu mtoto akifika nyumbani, mwalimu naye atoka aende nyumbani. Hatuwezi kubali. Jotelogo wacho ni apedha dhi medo timore mar neno ni jopuonjre duto odonjo e skul. Ile transition rate ambayo ilikuwa chini about 50 something percent, this morning 92% of grade 10 children are already in the classroom. Tumebakisha 8%. We want this week tukamilishe hiyo kazi. Kila mtoto, the 8% that is remaining should report, ndio tuongee hiyo mambo ingine. Wach mar skunde uso uniform ne jopuonjre bende omed kwedo. Mwalimu hawezi kusema kama ako na watoto 1000, watatu wanne hawana uniform, kwamba hawezi, hiyo shule haiwezi endelea. Hiyo ni upuzi. Hiyo maneno ya uniforms ambao wanaitisha karibu 37,000, hiyo maneno itakwisha. Kesho ni Monday, watoto wafanye namna gani? Waende shule. Haiwezi kuwa ati uniform ndio inafukuza watoto. Haiwezi kuwa ati ni chakula ndio inafukuza watoto. Skunde buora osebedo ka buono ni chik mar dwaro ni girwak jopuonjre duto e skul, ka moko wacho ni gionge kod nyalo mar kawo ting' jopuonjrego kapo ni onge omenda mar tayo chenro maggi. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Kawuok Kisii wadhi